Jaod bura ma Lagos Songa Samuel Atandi omedo keto sinani neno ni opog kar chung' od bura mare ka koro kwa jodak e gweng'ego mondo mi osir dwaro ma kamano, kowacho ni kar chung' od bura no lach kendo winjo pog nyadiriyo mondo mi giyud omenda mathoth mag dongruok. Atandi bende onyiso dwaro mare mar manyo kom gavana ma Siaya yiero mar 2023 kowacho ni bedo jaod bura osetiege kendo okete okang' mar kelo dongruok e kaunti ma Siaya. Wadwa pogo constituency Alego nonego weni pogo morocha neko poge. Adwa ni mondo poge wang'ni. Akianu winja. Ken kopoga Alego mwabedo constituency ariyo. To pesa ma UDCD biro diriyo. Saneno mo milion 150 wadhi dogo milion 300. Akianu winja. Mane lweny maduong' man go sani. Omi adwaro mondo uchung' ng'e wiye. To en lweny midhi go e parliament. Idhi go e 2027 2032. Ket kanye ma ji dhi lare constituencies. Kanye mudwaro ni ubedo MP ma wiyo chiek. Ubedo MP mathuon. Mako loso to president rango piny. Akianu ng'e wachno. Omiyo adwaro ni kura modhi go 2027 kura modhi yiero go ka Alego bedo constituency ariyo kata bedo